Ramogi thuolo machielo mar wakini machiegni mar yudo weche manyien mag Migago, weche manyien motenore gi yiero 2022. An gi geno ni intiere makare e odiechieng' ma kawuono kendo ikori mar yudo weche manyien kaka wase yudo nigi kowuok e konde ma opogore mag piny Kenya nyaka Ramogi. Wan ka nikech inado ni ber koda chakruok nyaka giko nyaka Ramogi mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. Komiti matayo gamruok telo iko chenro mage mag puodho ayanga jatend piny moyier William Ruto. Watu wako na njaa, hakuna unga. Sasa tunatarajia 100 days unga itakuwa mingi. E kinde ma jatend piny moyier ikore ne chamo muma, jopiny medo keto ayanga kwayo magi mag dongruok. Jadolo Philip Anyolo telo ne jokopere timo nyasi mar apar mosenindo Morris Cardinal Otunga. Nekora Mogaro kini machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Inyalo tuduri koda e nambari 3600 mondo minyisa pachi kotenore gi weche manyien ma wamedo kelo ni. Bende nyalo luwa e mbui kata Facebook marwa Ramogi TV, YouTube kachel koda Twitter. Bende nyalo luwa kachel Twitter handle mara @odirabati. Do mamalo mogiko wito oko bura mane ochwalnegi mondo gitam William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua chamo muma bang' loch margi. Kagi wito oko bura no mane ochwal kod ji 11 makedo ne ratich oganda, dono wacho ni chik ok oyienegi winjo bura makamano. Dono kone kaluwore kod kidieny mar 163 kare mar 3A mar chike mapachoka ginyalo mana wito ng'ur motenore kod duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya to ok tamo jatelo moyier mondo mi kik cham muma. Ng'eto no koro nyiso ni jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua biro chamo muma kaka chik dwaro. Jood bura koro oseyudo milome mar dhi e romo margi mokwongo mar od bura tarik 8 mar dweni, ma oyangi kokalo e milome mogo chapa e oboke moyiedhi mar piny owacho. E od bura mar Senate, karan mar od bura no Jeremiah Nyegenye okone senators biro chamo muma kaeto bende gibiro yiero spika kod jalupgi. Jogo mageto lemo mar spika kod jalup spika owinjore okaw oboke mar gwelo ma ok okadho tarik 7 mar dweni. The first sitting of the Senate of the 13th Parliament shall be held on Thursday, 8th September 2022 at 9 a.m. in the Senate chamber in the main Parliament buildings in Nairobi. The business to be transacted at that sitting shall be the swearing in of senators and the election of the Speaker and the Deputy Speaker of the Senate in accordance with Article 106 of the Constitution and pursuant to the standing orders of the Senate. Kopolo menyo kaka jopiny rwako ng'eto mar do mabende nyoyango William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier kaluwore kod chik, jodak masugoi dala gi Ruto bende ne onyiso mor margi. Mana kinde machuok bang' do yango Ruto kaka jaloch, moko kuom josugoi ne oriwore ka ginyiso mor gi ilo. Moko kuomgi oyango ni negi mor kod loch manoland tarik 15 mar dwe mokalo. Kata kamano, chunygi ne pod omoko kane girito duoko mar do makoro puodho Ruto kaka jatend piny Kenya moyier. Gigeno yudo lokruok kod dongruok bang' ka Ruto chamo muma tarik 13 mar dweni. William Samoei Ruto, tunashukuru Mungu pamoja, lakini uwe president bila upaguzi juu. Tunakujua na tunakuelewa vizuri, wewe ni mtu mja Mungu. Mimi najua kwamba leo ni furaha kubwa sana kwa Kenya mzima kwa sababu tumepata Kenya mpya. Kenya yenye tuko naye saizi ni sisi vijana, wamama, wazee tufanye kazi kwa sababu tuna kiongozi mwenye anajua kazi ni nini. Piga sherehe yenye siwezi hata nikasema, lakini nasema sisi kama wakaaji wa Singishu tunaishi na umoja, hakuna vita imepatikana wa Singishu, na tunaendelea kuishi watu wa Singishu, na tunaambia watu wa Lodwa wa Singishu tuko kwa William na tupige kazi pamoja, tufanye kazi na William, tufanye kazi na umoja.
undugu ni umoja, ukabila tupilie mbali kabisa. Jodak moko e boma ma Kapsabet bende ne obago nyasi mar dhialo loch mar William Ruto e doho mamalo mogik. Kotelnegi kod gavana ma Nandi Stephen Sang, jopiny kod jotelo nonyiso morgi ka gidhialo William Ruto tok ka doho nyopuodho yiero mare kaka jatend piny Kenya mar abich. Sisi kama wana bodaboda tunafurahi sana kwa sababu hata kwa moteli from next week sasa ugali itakuwa imerudi kwa sababu hiyo tumemiss sana. Sasa tunafurahi sana. Nimesikia Ruto ameingia State House. Mimi nasikia niko poa sana. At least hata leo mpaka jogoni angushe chini, at least ilifurahishe kidogo na watoto. Shauri Ruto ameingia State House na timu yake. Sisi vijana tutasaidika kwa wanabodaboda, sisi wote tutapata kila kitu kwa urahisi sana. Na sasa tuko ready kuanza kazi. Mambo ya ukabila hatutaki. Uchumi sasa inaenda kurudi na yeye ameamua atafanya kazi. Sisi wakaji wa Kapsabet tunafurahia sana na Mungu amsaidie wakati kama huu. Ramogi magigin weche momedo choko ni kuwuok gwenge mopogore opogore ka bende waluwo ni kaka oganda medo kao wach ng'eto mar do ma malo mogik ma bende Ramogi ne obedo nyoro ka bende oganda nyo wuoyo koluwore kod duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya moyier William Ruto. Magigin weche Ramogi ma wamedo koloni ka kod kacha kendo wamedo nyisi ka weche dhi nyime e konde duto mag piny Kenya ma bende gin mago matimore bang' do mamalo mogik dhialo William Ruto kaka jalo manoyier e yor ratiro yiero ma tarik 9 dwe mar 8 kendo lendo mar duoko mar wachni gola yanga tarik 15 mar dwe mar 8 mar higani. Ramogi magi gin weche ma bende wamedo luwo ni koni gi kocha kaluwore kod kaka William Ruto bende ikore ne chenro mar koro chamo muma ka achiel kod chako tich ka jatend piny Kenya mar abich ma bende en jalo ma bende en wach ma koro oganda ma bende ne osingne gi singo gi josiasa ni kod geno ni lokruok nyalo bedo kaluwore kod singo mane William Ruto singo e kinde mage mag kampen. Ramogi nyaka gie sani nitie rapar manotim kawuono kama bende jadolo mar jokopere Anyolo ne otelo ne jodito mamoko mag kanisa no e rapar mar manen jadolo mar kanisa jokopere Cardinal Maurice Otunga. Wawinjane kaka noloso motelo e kinde nyasi no. What we hear and what we know and even what we read about His Eminency John Cardinal Otunga, and appreciate it for real because we have people who are working on it. I want to thank the office that is being managed by Lawrence and Sister who established this day today that we can celebrate what we hear, what we know, and what we appreciate in the life of the Cardinal. And I want to thank the relatives who have come, because all this that we hear and we know about him, the virtuous life, relationship to God, has its rudimentary experiences in the family. You are part and parcel of the story of the soul of His Eminence Maurice Cardinal Otunga. I want to encourage especially the young people who have come in the formation to get to read, to know more about him, because as it stands, is among the very first people in the history of Kenya Christianity that is propelling and on the path towards sainthood. The more you know him, is the more you integrate
your life with the values that he lived. We have come today and come again and again when we are celebrating this occasion, because what he lived and what he has done, if I heard also, I quote from one of the speakers who came, should be lived from one generation to the next. You are the young people, we are the people who are still alive, who can continue living that. And as His Excellency has elaborated, he was very sensitive to the church, that is the Cardinal Maurice Otunga. And we thank Your Eminence also for teaching that by your way of life and example. We also, as in your formation, to serve the church with gladness, you have a chance to imitate that. You might not have seen him, you are hearing a lot about him, but let that word that you are hearing be that image that you have in your lives and in your hearts. Ramogi mano jadolo Philip Anyolo kaloso rapara mar manosenindo Cardinal Maurice Otunga. Odhi nyime gi weche mamoko. Jadolo mar kanisa Anglican bade manambali kaunti Mabusia Robert Magina okwayo jo Kenya mondo dhi nyime jiwo kwe bang' do ng'ado bura mayango William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier. Magina ikindeno okwayo jo siasa mondo miowere kod pogruok e kindgi kaluwore kod riwruoge mag siasa mag siro lwedo kendo gichimre tir gi tich ne jopiny. Onyiso jatend piny moyier William Ruto mondo miong'e ni kanisa en siro motegno e tayo chenro mag dongruok mar piny. Tunashukuru sana Wakenya wote ambao wamehakikisha ya kwamba demokrasia yetu sasa inakuwa na hatupitii kwa mambo ya furugu hapa na pale. Sasa uamuzi umetolewa na tunajua ya kwamba uamuzi ambao umetolewa kwa njia iliyo ya wazi kabisa, na tumesomewa, kila mtu amesikia vile mahakama imesema. Viongozi wote waliochaguliwa, hata wawe kwa mirengo gani, ushikane pamoja, jenge Kenya, wote tufaidike, na tusiwe na mtu yoyote ambaye analia kuachwa nje. Kila mtu awe ndani na afurahie Kenya. Na sisi kama kanisa tunaomba na tunataka amani kwa kila mmoja. Omerodhi nyime nyako Ramogi kama waido ni mana kinde machuok kende ka wang'iyo kaka weche dhi kendo timore gwenge mopogore opogore kotenre gi weche weche ma oganda ni godo. Paro mar jopiny ahinya e kinde ni makoro gimedo kwayo dwaro margi ne jatend piny moyier William Ruto mondo mikaber to okonygi e jiwo weche mag dongruok mag jopiny. Oganda mawuok e gwenge mag Kilifi nyako Ramogi omedo kwayo jatend piny Kenya moyier William Ruto mondo miyo chop singo mage manochiwo ne oganda jo Kenya e kinde manodwaro telo ahinya e kampen motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Giwacho ni gin gi geno ne William Ruto biro jiwo dongruok e gwenge mag Dhowath Nam Chumbi kokalo e dhowedhe makono mondo miyo chuk tije ne ojende kaachiel kod joma odak e gwenge makono. Mashamba yetu mengi hapa hayana total dim. Jambo la pili, viwanda, sisi hapa tuna vijana wetu wanahanya hawana mbele wala nyuma, hakuna viwanda. Atuletee viwanda hapa kwetu, vijana wetu wapate kazi. Reli yetu hapa ambayo zamani ilikuwa hapa inatusaidia Taveta, ilivunjwa, hatujui ilienda wapi, iletwe turegeshwe reli yetu. Mambo mengine hapa, kina mama pia waangalie hapa, wajane hawana mbele wala nyuma, atuangalie hiyo kitu. Ruto atuangalie wakina mama wa mboga, biashara ndogo ndogo, mimi nikiwa nyuma yake na nimepata mtoto anaitwa Ruto. Kwa hivyo ajaribu kutuangalia sisi wakina mama wala ambao tuko peke yetu, hatuna mabwana, atuenue kibiashara, na tumeshukuru sana, nimefurahi sana jana. Ruto kwanza akiingia kama president wetu, nataka kwamba uchumi wetu umeenda juu sana. Alafu katika hii county yetu ya Taita Taveta kuna mambo sugu ambayo yametusumbua. Na jambo la kwanza kama vile mbuga hizi za pori, kuna wanyama ambao wamezidi.
hali ya ukame imekuwa kubwa sana. Kwa hivyo tunataka jambo la kwanza katika Taita Taveta, tunataka kwamba hizi mambo ya mashamba yote ambayo hatuna faida nayo, jambo la kwanza tukaweze kupata faida ya hizi mashamba ambazo ziko hapa katika kaunti yetu ya Taita Taveta. La mwisho ni kwamba sisi tunataka ya kwamba hata kama uchaguzi umefanyika, tunataka wale wengine wote wakubali matokeo ili tukaweze kusonga mbele. Uchumi, kitu cha kwanza ni uchumi, afya na usalama pia. Jo Kenya medo keto kwe tok ng'eto mar do ka gimedo kwayo jotelo ma oyiere piny owacho manyien mondo mi obi ochwal dongruok ne jo Kenya duto. Ramogi wadani kor wadhiane achiel kachiel nyaka gwenge mag Kisii mondo mi wawinje kaka jopiny go osebedo katwa kod jafwambo marwa Crispin Otieno ka ginyiso gima gin godo gigeno gi piny owacho manyien manyo oyier kata nyo sir loch mare gi do edo mamalo mogik mar piny Kenya. Adwani mondo mi koro nyakwara Ramogi wawinje ni to jopiny wacho ang'o kae lipod ni ndi nyakwara Ramogi en tudruok marwa achiel kachiel kod jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno. Crispin, amosi ni misawa e gwenge ma Kisii nyaka nyoro do ng'ado wacho jopiny wacho ang'o kotenore kod geno margi gi piny owacho manyien makoro irito mondo cham muma kendo chak donjo e tich bang' tarik 13 mar dweni. Misawa inya bati antiere e chuny boma ma Kisii mana kaka iwacho no tok kane do ong'ado bura ni mane oyier kaka jatend piny Kenya mano William Ruto noyier e yo ma uyanga. Ne waneno ka kweth mar Kenya Kwanza e kaunti ni ma Kisii nowuok karomgi kendo ka amiele gwenge mopogore opogore e Kisii. Kata kamano jogo ma wuok kata johera mag Azimio ma bende nitiere e kaunti ni ma Kisii ne ni kod ng'ur ka giwuoro kaka ne do wito ko gino mane gigeno ni nyalo miyo gigeno e kinde ni ma koro wach mar court ne dhi nyime. Kata kamano mana kaka inanene gi moko kuom jodak ma kaunti ni ma Kisii ginyiso ni paro mane magin go. Karibu katika runinga ya Ramogi, tuambie jana baada ya mahakama ya upeo kutoa maamuzi yake kutokana na ile kesi ambayo iliwasilishwa mbele yake. Je, wewe kama mkazi wa kaunti ya Kisii maoni yako ni yapi? Mimi Crispin, mimi ni mtu wa ODM. By the way, I'm affected. I'm totally affected. Lakini sasa hakuna kitu tafanya. Sasa Ruto ametangazwa kwa rais. Tutakubali. Yeye wacha tufanyie kazi. Wala ambao tulimpigia, wala ambao hatukumpigia, wacha tu amfanyie kazi. Lakini kitu ambayo inaniudhi sana, Raila Amolo Odinga alibeba trailer na evidence kwenda Supreme Court. Lakini kwa ile ruling ilikuwa tarehe kila kitu nione ilikuwa rubbish. Ati hawakuwa na evidence. Sasa we wonder ilikuwa ni comedy. Raila alikuwa ni comedy. Comedy alikuwa nayo, analeta trailer mzima inabeba mizigo, anasema ni evidence wako nayo, na sisi watu wa ODM tukaanza kufikiria kwamba round hii tuko na to our surprise our petition was dismissed. Na Raila sioni kama alikuwa serious. Niliona kama submission wale mawakili wake walikuwa na submit vizuri, lakini kaona hakukuwa na evidence. According to zile ambazo ulisikia jinsi ambavyo majaji walizungumza, je, kutokana na jinsi ambavyo walikuwa natoa kauli zao, ulikubaliana na wao kwamba hazikutosha? Mimi siwezi kubali na mambo ya ruling ya Supreme Court. Lakini tutakubali. Lakini kwa mimi siwezi, kama mimi mkaaji wa Kisii, mtu wa ODM, siwezi kubali ile ruling. Ilikuwa ni ruling, ilikuwa within the law. Tupate kauli ya mama hapa. Hebu tuambie wewe, jana baada ya mahakama kutoa maamuzi yake kama mkazi wa Kisii, je, maoni yako ni yapi? Yaani sikutarajia ile ruling isomwe hivyo. Niliumia rohoni na ninaona kwa maoni yangu Raila alinyimwa haki yake. Na ile ruling walihepa, lakini kama hatujui what happened in between, but ilikuwa mbaya. We are very much affected. Hata siwezi elezea. Kama mimi mkazi wa Kisii, sijui kama hii kitu itatoka kwa kichwa yangu rahisi hivyo. Tumeumia sana na tumeona hii Kenya hakuna haki inatendeka. Kama mimi mtu wa Raila, at least sitasema ati hakupigiwa kura, nazo alipewa.
lakini mambo ya ruling siwezi kubaliana nayo. Ndio. Pia tuliona kuna baadhi ya wafuasi wa Kenya Kwanza walijitokeza wao wakifurahia. Je, matarajio yako ni yapi kuanzia baada ya kuidhinishwa kama rais mteule? Siwezi kataa kwa sababu niko bado Kenya. Nitavumilia tu kuwa Mkenya, lakini bado roho yangu hata wote wenye walikuwa nafurahia sio wote ati walikuwa Kenya Kwanza. Kuna wengine walizijoin tu, lakini bado walikuwa naumia, walikuwa naenda kutoa hasira zao kwa kiwanja huko. Lakini tutakubali tu, juu imepitishwa, hakuna kitu tutafanya. Tunaye mzee wa mwisho hapa, hebu tuambie unaitwa nani? Maoni yako ni yapi? Nashukuru sana kwa nafasi, na kwa hakika sisi ni watu wa ODM, mimi nikiwa mmoja wao. Furaha naye hatuna, na kulingana na sisi tunaona yenyewe baba hakufanyiwa haki, na kama ilifanyika sisi tunaona wale machaji bado ni binadamu, hatujui nini ilifanyika. Lakini kile tunaomba kila mmoja wetu, hasa viongozi, tukubaliane ili Kenya iende mbele. Yale ambayo yametolewa, ile uamuzi ambao umetolewa na koti kuu, sisi tuamue na tukae kwa amani. Lakini mahali popote roho yake iko, sisi pamoja na yeye tunajua haki haikutendeka. Hata kazi kama itafanyika, sisi bado tutakuwa tunasononeka, lakini tunasema watu tuvumilie na tukubali matokeo. Asanteni sana. Hebu tuambie tukimalizia tu. Mimi kwa majina naitwa Benjamin. Nimefurahia sana ushindi wa naibu na president elect William Ruto. Ningependa kupongeza Wakenya kwa kudumisha amani. Hiyo ni kitu ambayo imejidhihirisha na tumefurahia kama vijana wa Kisii. Matarajio yako? Sasa mimi natarajia uongozi ukishika hatamu ya Ruto, tunataka afanye zile ahadi alikuwa amepeana. Apunguze bei ya unga, vijana atupe kazi. Hizo sasa ndio vitu tunataka kuona economy iende mbele, kwa sababu saa hii economy si mzuri sana. Asante sana. Bati manaka kiwinjo no mago gin jodak ma county di Makisi kagilero gigo ma paro ni nyakasani jatelo mane oyier mano William Ruto chano timo. Winjo kwa jo paro magin godo wi telo mar William Ruto ka jo Azimio ywak ka giwacho ni gino mano timo gino mano gipar tokane do wito evidence mane gitero mbele Supreme Court. Kata kamano iwijo jo Kenya Kwanza bende wacho kanyo ni gin ginyiso mor margi kendo gigeno mana ni kwe biro bede, kendo Ruto gigeno ni biro nyiso kata biro golo ranyisi makare e yore mag telo. Miyo ang' ne wachak nyiso gigo ma jok motung' ochung'ne kuonde lamo bende wacho kaluwore kod wach mar sito mar Ruto kaka jatelo maduong' e Kenya. Kachaka ji koro rito mana odiochieng' ma obiro chamo muma mano tarik 13 dweni. Bati erokamano ahinya Crispin Otieno ka intiere Kisii kumi wale pot manimba ahinya kotendre koda pach oganda koda gino ma ji winjo e chunygi sani ma nyodo ong'ado ni William Ruto ne oyier kendo landi e yo makare koro dhi bedo jatend piny Kenya mar abich kokawo kar jatend piny masani Uhuru Muigai Kenyatta. Erokamano ahinya nyakora Mogi, kapok wadhi e yweyo mowinjo bed ni wadhi e bang' dakika machuok mabiro mbele, nono ka ji jomoko nigi penjo e namba marwa mar 236 ni koro anitiere moko mokanyal duoko, miyo penjo ma samori penjo mokanyal duoko nikech aonge gi duoko mare, kwaya ng'uono ni ang' ni yie na yie mondo kika duoke nikech ng'ato penjo kanitiere rach mora mora mane jaluo otimo momiyo konya bede loch mana ng'ini aonge gi duoko mare tang'isi ni onge richo mosetimore mamono ng'ato dhi e telo. Tisa Samba kowuok Andiwo Komungu wacho ni jatend piny kik wewa e koyo wan jo Mabei. Ring Road mane giwacho ni gidhi kelo koro kel gi piny owacho mamalo mondo mi wayud dongruok. Kik owe gavana marwa e koyo, asayo rais moyier. Erokamano ahinya. Ni kongra kuom jatelo Ruto, an aonge nyiego, Nyasaye mondo telne. Mani luongo ni Irene kawuok e gwenge mag Modi Kadem ema wacho kamano. Erokamano ahinya. Kaendi bende aneno ka
wale mone jotelo ma oyier duto te man Obama kawuok Obama kaber mano Migori County mano jal mano ndiko kamano Nyakwara Mogi. Wach mabende nitiere kakae wacho ni nikech koro jatend piny moyier William Ruto se yangi ni makoro dhi bedo jatend piny, koro wageno ni oduoknwa piny nengo mag mwandu mochuno moting'o nengo mar mogo kaka ne gisingo e ndalo mar campaign. Mano bende achiel kuom janeno magwa mabende nitiere ka Nyakwara Mogi. Weche nitie mathoth kendo in bende pod imedo orna pachi namba en 36000 kata bende nyalo tudori kodwa e Facebook mar Ramogi TV, Twitter kachiel kod YouTube. Bende par ni nyalo luwo weche gi achiel kachiel e Twitter handle mar @odirabati. Wakaw yweyo ka wadugu wan gi mathoth kikidhi mabor. Manze ukipata chance kutesa tesa, life ni short, maisha uisa man. Wewe mi utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione. Ziko masikio. Wewe akangusangwi. Kalo unanjifanya tunjui ni uswali kalo. Kalo andi simpende isula ama maumbile ama walepa. Nipile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ini ngoma gani? Ina Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo. Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa ya kuwa 100% data bonus leo. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544# au tembelea My Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Bila kulipa zaidi. Safaricom is for you. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nyakwara Mogi machiegni kendo ka wadhi nyime gi weche wa manyien mabende wamedo kelo ni Nyakwara Mogi e odiechieng' ma kawuono ka wang'iyo mago mabende iko mondo mi tim kotenre gi wach mar neno Nyakwara Mogi. Ni wayudo telo manyien mabende wageno ni biro chakora Yanga tich ariyo mar juma mawadhieni. Nyasi mar chamo muma mar jatend piny Kenya moyier William Ruto koro ibiro bagi alap Moi International Sports Center Kasarani tich ariyo mar juma manyien. Komiti mar gamruok telo kotenre kod jakom margi Joseph Kinyua owacho magi kendo isingo ni chenro ni biro timore kind saa 4 mar onyango kod saa 8 mar odiechieng'. Kitayo nyasi ni kod ogai mar do Martha Koome magi oyangi e romo e kind komiti no kod jotelo ma ochung' ne William Ruto e chenro mar gamruok telo koting'o Davis Chirchir, Justin Muturi, Gladys Boss
Sholei kod Veronica Maina. Would like to inform the nation that the swearing-in ceremony and inauguration of the new administration will be held in fidelity with Article 141 of the Constitution, being the first Tuesday following yesterday's decision by the Supreme Court upholding the declaration of the EIBC. That date is Tuesday, 13th September 2022, and the ceremonies shall be held at Moi International Stadium, Kasarani. The date of the swearing-in will be a public holiday of general observance throughout the territory of the Republic of Kenya. The formal Gazette notices will be issued later in the week. The process of the swearing-in event and the inauguration ceremony are elaborately set out under both the Constitution and the statute law. The President-elect shall take the oath of office as administered by the Chief Registrar of the Judiciary before Her Ladyship, the Chief Justice. As per the law, this must take place any time between the hours 10 a.m. and 2 p.m. Thereafter, the President-elect will also be sworn in. The Deputy President-elect will be sworn in. With the presidential election cycle now behind us, the swearing-in and the inauguration ceremony is an opportunity for the nation to not only witness and usher in our nation's fifth administration, but also to celebrate the strength and vibrancy of our constitutional and democratic processes, which differentiates Kenya from so many other nations in Africa and beyond. For that reason, the eyes of Africa and indeed the rest of the world will be on Kenya on that day. In that regard, all Kenyans are invited to be part of this historic event. To all Kenyans, as the leadership of our government transitions into the fifth administration, we are called upon to join hands and continue with the sacred work of building our nation, Kenya, a nation worthy of the sacrifices of our forefathers during the struggle for independence, and building the very best nation that we can bequeath to our future generations. Ramogi Uganda mawuok e kaunti ma Kirinyaga okwayo jotelo moyier mondo orit singo mane giketo e kinde kampen maggi. Ka giloso odiechieng' manyoro tok doho mamalo mogik yango yiero mar Ruto kaka jatend piny moyier, Uganda go nyiso William Ruto kod Rigathi Gachagua mondo omi ochop kare gik mane gisingo. Kotelnegi kod jaod bura ma Kirinyaga Central Gashoki Gitari, Uganda go wacho ni Rigathi Gachagua ema biro bedo jaloso e lo Uganda jo masawa mar piny Kenya, kokwayo jo masawa mondo omi ose Ruto. Na Gachagua wakiwa na president ambaye tulichagua William Samoei Ruto, walisema mambo ya kahawa itawekwa minimum guarantee return. Hiyo sasa tunasubiri, watu wako na njaa, hakuna unga. Sasa tunatarajia 100 days unga itakuwa mingi. Ramogi ka wadhi nyime twang'yo mago mabende wuok e gwenge mag Isiolo ahinya kotende gi pach jopiny ewi kaka koro ni girito kendo gigeno ni piny owacho manyien biro tayogi. Johala matindo ma Isiolo rwako kaka doho mamalo mogik nyong'ado weche kata bura ma bende nochwal e mbelegi mane kwedo duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya. Ka ginyiso mor margi, koro ginyiso ma joma yutogi ni piny kokalo e chenro mar bottom up kaka ne osingo. Gidwaro ni William Ruto koro yang chenro ma odhi tiyogo e jiwo ngima johala kod chuogo agulu mar omenda mar joma mine kaka ne osingo motelo ni yiero maduong'. Naona hapa hatukulala, haswa huyu mama hakuwa na pesa, kazi yetu ni kuuza mboga. Tunashika mboga. Mama alisimamisha kazi yake ya mboga, ikawa sasa kazi ni kutafutia president wetu kura. Yesu asifiwe. Tena nataka kukumbusha president yetu William Ruto, ile Kenya Kwanza Women's Charter tulisaini. Anakumbuka yeye ndiye alituita tukapatana mkono
Isiolo. Ninaomba president, tafadhali kumbuka wamama wa Isiolo. Kulingana na ile slogan yake ya bottom up, tunataka president wetu elect ambaye ni William Samoei Ruto akuje aanzishe hiyo bottom up, na sisi wananchi wa kawaida tuweze kusaidika. Nekoro mugenda lachiel kende tok do timo ng'eto mabende opuodho William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier e yor ratiro. Jodolo manitie bwo riwruok mar jodolo mag Nyanza ochwalo duondgi ne jatend piny Kenya moyier William Ruto mondo mi koro tine jo Kenya duto maonge akwede. Kotenle kod jadolo Washington ogonyo ngede, jodologo ne opuoyo kendo jiwo jo Kenya ahinya to oganda Luo mondo mi omed mana nyayo kwe kaka osebedo are yiero maduong' ne chakre higa ni nyaka giko manyo ng'adi e bura kodo. Kuye na ntibisobe wakwayo president Manyien makuro donjo sani Dr. William Samoei Ruto mondo development manyicha ne Raila ochako kachiel kod owadgi Uhuru Muigai Kenyatta e Nyanza ka ochopi to gi moko manyicha giparo mondo biro tim odhi nyime to gi Kenya mangima gikony Kenya mangima okony Kenya mangima ka kong'iyo ni dhodni manyogo na kura molo dhodni eri waduto wajo Kenya kendo wagolo usuru e Kenya ka mane ywak na maduong' manyalo wacho nitagoero kanuna lich molo ne jowadwa majoluo kuom hera manyo timo winjo ywak wake chano makwayo ni wabed gi kwe ma wasebedogo omiyo wachopo kama koro wantie kendo pod kwe no nego dhi nyime kata ka wunya lego biro wuoyo bang'a chien kwe nego dhi nyime to wambe walam ni wunya lego gi chunywa tek kendo wamiye kwe makende nikech gima otimore ni obogo ji te. Wadhi mbele kod chuny machalo kamano ka ok waketho gikwa. Wanyalo kwayo President elect His Excellency Ruto ni mondo koro oti gi ji marom and muma wacho ni kinyalo ng'wono ni ji to Nyasaye be kinyalo ng'wono ni. Wachak wuoth manyien kaka wan jo Kristo wawacho ni wachak wuoth manyien ka tich biro dhi koni gi koni. Wakwayo President Dr. Ruto ni gik mane owacho kata gik mane ondiko kata gik mane tim ne ondiko Nyasaye ko gi loch wachop giko wagode Nyasaye kamano kuom nyimwa omiyo agoero kamano kibuland ka kendo ambede jaluo agone joluo ero kamano e piny mangima kamoro amora ma gintie kuom kwe maduong' ma nitie e chunywa. Nyagoro Ramogi aneno ka imedo oro na ote mari pod wan gi mathoth e weche manyien mag Migago yiero 2022 kata kamano adani mondo mi wachak wayude mago mabende iknwa e bathe machielo kocha mago motende gi weche mag ote mopogore opogore ka wakawo yweyo to kapok watimo mano ji aneno ka ndiko mopogore opogore yie gi Ruto ano Mwanda wuoda so wacho kamano ikuye wilgi oganda jo mabeyo wacho kamano ende ndiko mare wan warito neno kaka Ruto biro tiyo mani luongo ni akoth kawuok e gwenge mag Osogo kwa Bwai mano e ote mare Nyakoro Ramogi ng'ato ela bende nyalo bedo gavana Nyakoro Ramogi yiero pani noserumo mar gavana kaachiel kod kombe mamoko omiyo yewuok bedo gi mar koro ni to kari chalo nade dhi yweyo kod mabor. Tiyo gi yenye del miyo ibedo lak matowo kod mar del alama. Citizen Digital is proud to have emerged top and been elected for the 2022 Google GNI Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google support, Citizen Digital will increase its capacity in and platform. Download Kenya's #1 app, Citizen Digital app today, and get news as soon as it happens.
kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses the bonus mbao kwa SAM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya milioni 20 kila wiki. Mbao Kenya. Persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized by BCLB. License number 416. Anaye na timo richo. Taye gigik matimrena. Aye gote tapki. Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me give you 10. Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use Europa, business class or first? 447 # Atoti Jabel. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa pekee. Dial 236 today to start using ViewPay cashless. Ng'amamiyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod Blue Band pile ka pile opong'e gi omega kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi Blue Band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Machiegni kendo nyako Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien. Koro wadonje kaunti ma Migori. Piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore kod kambi ma keyo pi e kaunti no mong'ere kaka Migori Water and Sanitation Company Miwasco chano timo pedha ne jogo ma pok ochulo gope mag kaunti ma Migori maromo siling 70. Apisa maduong' mar pi e kaunti ma Migori mano ne jodo pi ne chenro makare mar konyo galo gope kaachiel kod luwo jogo manitiere kod gope mibedo wacho ni the county ne kambi ma Migori e yore mag chulo gope mag sitima kod bende chenro mar keyo pi geto neno ni familia maromo 4,000 otud gi pi maler e kaunti no. Lasting solution to the water challenge, and what is there is that if you look at the terrain in Migori, it's kind of hilly because from Oyani we have to do double pumping, unlike areas like Nyeri whereby they use the gradient to be able to supply water. So that means our bills get to be very, very high because of the double pumping, because of the hilly terrain that now we have the World Bank, that's a bank project, that's a last month project, which is able, after the complete, to give us about 3,000 connections in Migori, 1,000 in Hispanic Tower. And Migori already at 54%, and 92 kilometers. They have already done 2 tanks, that is one at Magina and Magina Secondary School, and another one at Ugari Secondary School. The one at Kakrao
Already the site has been acquired, and also it has been paid for, and we have started work there. Already slabbing has been done, which is around 15% complete. Francis Tifo mawuok e piny mar Amerika nobedo kod tugo maber